TV. Ng'anyo manobagi e chuny boma ma Nairobi gi kweth ma osingo sundo ratiro ne mosenindo Albert Ojwang ne olokore kendo bedo mana rakruok. Kweth moro ne ochopo e chuny boma gi ludhe ka giwacho ni giketo arita ne mwandu kik kethi kod jong'anyo. Ne en lawruok maka gi kacha ka obila bende tiyo gi giro malongo wang' e keyo jong'anyo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa wachni. Okinyi makawuono e chuny boma ma Nairobi. Ng'anyo omako mach, ng'anyo ma obagi kod rowere mawacho ni giseyo tim mar nek mar Albert Ojwang. Ng'anyo makama obedo mapek kendo lawruok ochakre kind obila kod jong'anyo bang' obila dironegi iro malungo wang'. Kuom kinde machuok, rowere moko machalo maokodi ochopo kod rungni kod boka kendo goyo jogo magiwacho ni ketho kwe mar boma ma Nairobi kendo ni moko kuom jong'anyo bende gin mana jomecho. E kinde ni bende wan wawegi ne wayudore rot madiny e kinde ma rowere gi mani kod arunge ochako lawo rawerani kendo chako goye kod kite magiringo kuome kod apiko kapok orese lwet tho kod rowere mamoko mane ng'anyo. Rowere gi e ng'anyo ka giwacho ni giol kod telo mapacho ka magiwacho ni ok dew ngima oganda jo Kenya kendo giramo ni gidwaro ratiro wi tho mar Albert Ojwang mayande owito ngimane e lwet obila. Kata kamano, mano mako dhok en e kinde mane rowere manore kod runge kod boka ne goyo jowetegi kendo hinyo gi marach, obila nochung' kendo onge gima ne gitime mar temo konyo jogo mangimagi ne nitiere kind Nakuru kod Asumbi kokalo kuom gocho mane gogigo kod rowere mane chalo mokodi. Ote makende en ni ponono jalupo gai mar obila Eliud Agato kogwe tao to ma e chakruok mar ng'anyo mar manyo ratiro ne jogo duto ma osewito ngimagi e lwet obila. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e chuny boma ma Nairobi.